mopogore opogore ma bende walose. Abro bedo kasomoge kwa dhi nyime gi twak makama. Ere kaguni mosna ng'adi kani dhi nyime gi twak kotenre kod osuru mano mar udi. Kinyalo mana dhi nyime bang'e Okinda alafu wadhi e thor wach machielo. Erokamano atieki nikech owadwa Okinda kadwa ni wiye wil gi goyo piny na jogigi. Awacho Sharon ni akwedo osuru ni ahinya. Bedo ni okochiw thuolo monde ng'ato oyier ni adwaro ot marom kama, koso an kang'iyo kaka family mara obet gi ng'wono ma Nyasaye osemiya e yor tich kata e yor ohala, ok adwar udigi. Onego bed ni obedo voluntary scheme, ok onyal bedo mandatory scheme, ji te ok dwar udi. To bende Sharon, adwaro ni ng'e ni piny tek sani kabisa ne ng'ato ang'ata, obed ja ohala bila wan kama, obed jalno mondiki, piny tek. Koro kidhi Kibera katidhi Mathare, katidhi Kawangware kae tipenjo ng'ato ni koro waketie ot koso wamany nigi michamo. Gipenji na miya gimoro acham, nya nindo kech gi nyithindo. Ayie dak otieno mabati ni pod bro umo na koth kata chieng' tayud gima nyalo chamo. Omiya atieke gi dho Kisungu kawacho ni this government is synonymous with wrong priority, very very wrong. And my ineno awawacho ni wan wasiro lakteche ka nikech ka ineno supplementary budget ng'iane pesa moketi ni wirogo rangi e kar jot mar ker bilion 3 kia 4 ni mano dwa wirogo rangi, oket kamoro makogo picha gi jooko to koth ok goye, to lakteche to kwayo pesa moromo mondo thiedhgi. Mane priority marach mineno wacho cha. Moko ni dwa nyiewo matokni minyiewogi ringo dhi kure, gone mana ji koko e ndara, golo ji e ndeche. So priority karach to gimoro amora rach. Jaluo nowacho ni rech to gi e wich. Koro rech osetop e wich e piny owacho ka.